Millicent Adhiambo, Ramogi TV. E weche mamoko en Jatend piny William Ruto chakayanga limbe mare mar ndalo abich e imbo mar Kenya e counties mag Busia kod Kakamega kendo yawo chenro mag dongruok. Ruto ketayanga chenro mare mar chiro pith mar rech e Nam Lolwe kosingo mar yawo kar tiegruok manyasani mar pith rech e county ma Siaya e giko higani. Jotelo mawuok imbo mar Kenya kod Nyanza ma oteno jatend piny okwayo mondo otiek ywaruok e kind piny Kenya kod Uganda e wi Nam Lolwe, gino mabende oseweyo jolupo mapacho ka kolornegi e piny Uganda kuom kalo kiewo. Chris Owino nigi ler mathoth. E limbe mare mar ndalo abich e imbo mar Kenya, jatend piny Dr. William Ruto oyango chenro mongirore mar nyayo nyuolruok kaachiel gi pith mar rech e Nam Lolwe. We want to integrate the blue economy into the economy of the Republic of Kenya and scale it up so that we can be able not just for food security but also for incomes for the people of this region. Kaka yo mar keto e tim singo mare, Ruto osingo madhi yawo kar tiegruok manyasani mar weche mag pith rech e gwenge mag Kabonyo e kaunti ma Siaya kochopo e giko higani, chenro madhi muonyo omenda maromo bilion 1. Comprehensive plan on restocking of Lake Victoria. Mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa huu mwaka kwa sababu tuko na facility ambayo tumepanga ya shilingi bilioni 1 hapa Kabonyo. Hiyo facility ndio tutaweka hatcheries nyingi na tutaajiri vijana wengi watakao tusaidia katika restocking ya ziwa letu la Lake Victoria. Chenro makamano oserlwedo kod jotelo mawuok e imbo mar Kenya kaachiel gi kaunti ma Siaya ma oteno Ruto e limbe mare kar chung' od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia. Jaod bura ma Budalangi Rafael Wanjala kod nyawadgi ma Bondo Gideon Ochanda oywago onge mar rech e Nam Lolwe kendo siro chenro makamano. Restocking ita create so many jobs kwa vijana wetu. Wapangwe wawe tu kazi yao ni kuzalishwa. Vijana wamesomea fisheries, hawana kazi Kenya, they will be supervising these ones kufanya hiyo kazi. Tukufu Rais, there is no fish in the lake. Hiyo ndio ukweli wa mambo. We must get into the exercises of seeing that we have fish back in the lake. Jotelo go wacho ni chenro makamano dhi ting'o malo sekta mar pith rech kaachiel gi chugo thuolo mag tije ne jodak e alwora mar Nam Lolwe. Gideon Ochanda bende okwa jatend piny Dr. William Ruto mondo tim twak kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni mar golo kiewo mar lupo e Nam Lolwe. Samaki haijui boundary. Hata sisi wenyewe wavuvi wenyewe saa zingine hatujui boundary iko wapi. Amekuambia kilomita 2-3 hivi huko Uganda. We have a big problem. A major problem. The best you can do for us, Your Excellency, get to sit with your neighbor, the President of Uganda, so that you open for us the border in the lake. Iwe wazi, samaki tunatafuta haijui border. Kaoloso e kindeno, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi odok ne Ruto e wiseyo mag jotelo mag Azimio ni piny owacho mar Kenya Kwanza opong' kod akwede mag dho udi e lemo mag sirikal. President amemteua mkubwa wa Kenya Revenue Authority ambaye anaitwa Humphrey Mulongo Watanga kama mkubwa wa Kenya Revenue Authority kwa taifa nzima. Rais amemteua jirani wetu Mwema Ogola kama mkubwa wa majeshi yote katika Kenya. Sasa hiki Kiingereza kirefu inclusivity ama lack of inclusivity, nyinyi watu wa Budalangi, Rafael ukiwemo, wewe unaonaje? Jalop jatend piny Rigathi Gachagua opako gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma kuom yie tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo jiwo governors mamoko mapacho kae mondo osom paro makamano. Governor has made the right decision ya kwamba yeye ni governor na ako na serikali. Huyu Rais Ruto ako na serikali, wafanya kazi pamoja. Sasa wewe uko na serikali ni governor, unafanya kazi na mtu hana serikali, mnaweza elewana? Ruto bende dhi limo counties mag Bungoma kod Trans Nzoia kendo yawo chenro mag dongruok
e limbe mare mar ndalo abich e imbo mar Kenya. Karibu na delegation yako, Busiani yako. God bless us. Chris Owino, Ramogi TV. Ogai mar Azimio Raila Odinga owacho ni gibiro